Buobi bad migao mar ute tueche pachoka Salome Biko otelone nyasi mar yango kambi maloso mkate kaachiel gi kambi machielo matwang'o lewni moger gi riwruok mar Chandaria Foundation kaka mich ne oganda. Kaluwore gi andika manosom gi jang'ad bura maduong' ma Meru elo gai mar do Martha Koome giwacho ni ma mich mar tudruok maber mosebedo e kind piny owacho kaachiel gi riwruoge mag ji giwegi mar tieko achiedh nade ma jopiny osebedo ka kadhe kaka yo mar duoko chien thugruok mag jotueche e od twech ma Meru. Do ma Meru kokalo kuom jang'ad bura Edward Mureithi bende nogolo siem mondo mi mabuse 11 oduoknegi chien kum mar twech manodonjnegigo. Which is the second after the expansion of the Chandaria Langata Women Prison Workshop, is designed to house a bakery and a clothing section. I am gratified to note that the workshop has been equipped with commercial equipment and the female inmates provided with raw materials plus a seed capital of Kenya shillings 1,203,000 to kickstart production. And the court therefore exercised its power of revision under section 364 and 354 of the CPC, and we made an order that those sentences would be reduced to the time already served in the cases and for the persons mentioned here below. If they are here, perhaps they would cheer. If they are not, we will communicate this later, but the order is already signed. Achich mong'ere kaka Calvin Kang'ethe manopondo